Odiechieng' machielo mawarwaki ni machiegni e chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka. Wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wantiere ga kod yore mopogore opogore mag tudruok kata relationships, kaka wanyalo wache gi dhowegi. Nyalo bedo kaka itudori kod jaodi, kaka itudori kod nyithindi, kaka itudori kata kod jogo mantiere godo machiegni. To ere kaka nyalo rocho kata nyalo keto pachi obed makare kata ibed kod dang'ni mar paro. Emomiyo wantiere kod laktar molony mokalo e wechegi, kendo abomiye thuolo obonyisowa ni nyinge ng'a, en nyakanye, olony e weche mage, kata wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni penj laktar, amor mokalo mar bedo kodi, machiegni mondo mi wago mbaka kendo wapuonjre. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga iluongo ni Caroline Adhiambo Mboya. An nyasembo Kasbong modak Ndhiwa. Atedo mfangano. An chi mfangano. Kose awach ni an min suba. Min suba. Yes. Koro ka an kaka e penj laktar ka jalony e weche mag hocho. Koro kawuono biro ni mondo wago mbaka kiwache weche mag tudruok gi kaka gitimore kodwa e weche mag dang'ni mag paro. Yes. Seche wacho ni weche mag tudruok, wadwa ni wang'e ni en tudruok machal nade kata gin tudruok e yore mage mwadwa ni wawuoyo odiechieng' ma kawuono ma ang' nokel weche mag dang'ni mag paro. Tudruok duong'. Tudruok nyalo bedo tudruok mara gi jaoda, kaka wacho na achim mfangano. Onyalo bedo kinda gi babana, kind wuoro gi nyathi. Onyalo bedo kind gi jatenda kar tich. Onyalo bedo kind jatelo kar tich gi jogene matiyo kode. Onyalo bedo kata mana e kanisa. Dhano gin jok ma nyaka tudre. Iwacho ni wan social beings. Wan joma nyaka wuo, wan joma nyaka tug gi ji, wan joma nyaka go mbaka gi ji. Kaka dhano nochiwo kamano, noloso kamano, ni ok onego bed ni ng'ato dak kende, onego bed ni tudori gi ji e yore mopogore opogore. Mana kaka wanene pichano e family, in kachiel kod nyithindi, in kachiel kod jaodi, weche mag osiepe, untiere chama kata untiere riwruok, untiere kwaya kod gik makamago, weche mag hera, in gi jaherani, in gi jaodi, kata weche mag tich, jogo ma iloko go ohala kod weche makamago. Thothne ere kama dang'ni mag paro nyalo donjo e weche mag tudruok gi. Ing'eyo ka chutho wadoko dhano ma nyaka tudre gi ji. Pok iwinjo kata ka ng'ato biro ni ochwanyore nikech no ochwanyore gi nyaroche moro kata gwende moro. Obro ng'isi no ochwanyore gi osiepne, ochwanyore gi min gi, ochwanyore gi wuon gi, ochwanyore gi jaode, ochwanyore gi nyathine. Koro mage kuonde ma bro kelo dang'ni mag paro ka ok iloso malong'o. Kok ing'iyo malong'o kind tudruok mari gi jok mitiyogo gi jok midakgo, to dang'ni mag paro nyalo bet. To gimomiyo nyalo bet, nitie gik moko adek ma kizungu wacho ni ABC: affect, behavior gi cognitive distortion. Yani affect, emotions maga, chunya, gima winjo, katimo gimoro, kata gimoro timore na, awinjo nade. Kan gi chuny mokwe, ok anyal bedo gi dang'ni mag paro. Donge ka kwe ni e ot, be dang'ni mag paro bet? Ok ginyal bet. To ka behavior mara, kaka timora, kaka timora ber, to onge dang'ni mag paro. For example, kata ni in gosiepni moro, to ugoyo mbaka, ioro ni kata message, to odwa tieko kata ndalo kiadiwa kapoko oduoki. Donge ibro wang'? Kata oduoki penjo moro, to ng'ato duoki marach, donge ibro chwanyori? Bro kelo dang'ni mag paro. Bro wacho ni atang'o miyo Ruth ni oduoka kamae. Haya, nitie gima wacho ni cognitive distortions. Pacha kiwuoyo koda, chutho ng'eny ne jok ma nigi paro mokwe, maonge weche mang'eny, makata kimose to ong'e ang'e ni Ruth onge koda gi wach. Ruth ne mosa. Gionge ga gi weche mang'eny. To nitie moko ma kidhi imose to Ruth ichiew nade? To se mana duoki ni nang' ni nyal. To an apenji ga penjo ni Ruth ichiew nade kawuono ni. Kar mondo duoka na achiew maber. Aneno ka Nyasaye orita. Gimoro mabedo kata ka achiew maber, to kata nyalo penjo to ang'o motimore. To ibro winjo ni kare ng'ane ni koda, ogombo ng'eyo nang'o motimore. To kana penji sese mana duoka ndiang' ni nyal. Next time karomo kodi, be abro mosi.
kane ni kibiro kama tadwa nadhi kocha. Koro gik ma kamago nyalo kelo dang'ni mag paro. Yes. Wantiere kod kidienje ang'wen, weche mag family, weche mag osiepa, weche mag jok mantiere keny kata jogo ma johera, kaachiel kod weche mag tich. E kidienje gi thothne kidienje mane mathoro ga bedo kod dang'ni mar paro mang'eny. Jogo mantiere keny kata jogo ma gin johera romantic, professional, jogo matiyo kanyakla, jogo ma gin osiepe, koso family. Okay. Kuonde te to nitie gi weche manyalo wuok. To sana weche mag hera. Nikech ineno ki igolo chunyi miyo ng'ato. Ihero ng'ato gi chunyi te. Ichalo ng'amo ikawori mimiyori ng'at machielo. Kae to ng'ani dhi disappoint. Iwinjo nade? Kaka chunyi nodwanye chuodho. Ng'ato nowacho ni, ng'at machielo ne wacho ni afadhali kik ibed chuny ng'ato, chuny jahera, nikech chuny johera go gidhiga gipong' mang'eny ma ibro thung' e yie kur. Koro kure ma seche moko weche maricho betega mang'eny makelo dang'ni mag paro. But inyalo yudo gi kuonde mag tich, inyalo yudo gi kuonde mag kanisa, inyalo yudo gi kata mana family relationship. But sana mami yudo ka ng'ato koni an anegora. Gin ga weche mag hera. Weche mag hera. Nikech in jalony e weche gi, daher mondo mi igo mbaka kod oganda wa. Samoro jogo mantiere keny kata jogo ma samoro pod koka ntiere e stage kata level mar osiep gidwani mondo mi gidhi e level machielo kaka mar keny kod weche makamago. En ang'o ma ng'ato onego bed ni timo mondo mi kik obi ochope okang' ma koro ntiere kod dang'ni mar paro mogombo kata ni mondo mi odere. Nikech kata e chenro mar penj laktar ka, kata e chenro mamoko wabet go e radio, iyudo ka ng'ato wacho ni Ruth aol aparo kata ni mondo mi adera. En ang'o monego bed ni ng'ato timo mondo mi kik ochope okang' ma koro pache osedang'ni modhi ahinya. Ruth, nitie gik mang'eny ma ng'ato nyalo timo mondo mi kik wachop kama koro ibedo gi dang'ni mag paro. Chutho onego bed ni ka bedo gi ng'at ma jaherana to onego bed osiepna. To ka en ng'ama en osiepna mar adier, ok abi timo gik moko machwanye. Jaherani onego bed osiepni. Jaherani onego bed osiepni. Ibro gombo ni tim gik mamore, en bro gombo no tim gik mamore. To samoro kinono malong'o ibro yudo ni ng'ato donjo kata obedo gi ng'ato gosiep nikech nitie gimogeto. To ka ng'ise donjo kacha ma gima ni dwaro no kiyude, ang'a bro timore? Nyawadu bro fwenyo ni kare ini donja nikech nitie gimigeto, to ka gima ni geto no tami yudo, isewuok iweye. Ang'o madhi timore? Dong kanye madhi wacho ni yawana weni ayudo osiepna. Kare no donja ka nikech nitie gimodwa no bi okawo. To samoro okawo lal gi gino. Itimo nang'o? To magi gigeni ma isebedo kitiyo negi matek. Kichoko. Olal go. Itimo nang'o? Dong ineno ka ionge gi chir, iwacho mana ni an mae. Ka gigena gionge, atimra nade? An adera, onge tiende dak. Onego wanon background mar ng'ato. Kapok idonje weche mag osiep. Ng'enyne wan gik manotimore nwa ka wan joma tindo. Kizungu wacho ni childhood experiences. Mano e gima wan sani. Ibro yudo ni samoro kana dongo. Ok adonge family mane gik moko ochimore straight. Idonjo kamoro e family ma samoro ok udag gi wuonu kata ok udag gi minu. Idonge family moro ma in abandoned. Ng'ama en abandoned ng'enyne ng'ama owe, like janyuol oringo weyo. Ojwang'e. Ng'enyne iyudo ka koro onge gi trust gi ji. Otang' atang'a. Koro kata kodonjo kata e hera kata e keny, to donjo kotang' atang'a. Koro ber king'e background mar ng'ato. Oa e familia machalo nade. Mondo mi ing'e ni kama donje ni adwa deal kode nang'o, abobet kode nang'o. Abro nyalo. To nitiere kendo gimachielo ma onego beni wanono kapok idonjo e weche mag keny. Penjri niya, values magi ang'o gini michung'ne? Ka ng'ato penjo Ruth, kata ka jomoko goyo mbaka to wacho ni Ruth, gimiwacho no mano Ruth ok nyal ga timo. Ang'o gini ma gin values magi? Ang'o gini michung'ne? Ma ka ng'ato dwa chiwo kata mana odwa goyo mbak Ruth to wacho ni Ruth wang'e ni en nyako ma ja kanisa, ojachir, en nyako ma jadiera, ok owero weche mag mibadhi. Nikech ka ok ing'iyo mano, ibro yudo ka idonjo kama ng'ato en jakong'o. Idonjo kama ng'ato jamibadhi. Ibro timo nang'o? Isedonjo to samoro ka wan joma mine tidonjo gi wite. Itimo nang'o? Dong' kanye ma kichako paro nikech samoro yudo ni ng'eny ji kodonjo to wiyo wil gi osiepne mane en go chon.
Kisedonjo yudo ni gini ok inyal, idwa dok kanye. Dong iwacho nikech ok anyal dok chien, afadhali atimra nade? Avumilia ka. Aidha avumilia, ora negra, nikech ok inyal dok kucho. Koro mago gik machalo kamago onego bed ni wang'iyo kapok wadonjo e weche mag hera, kata e weche mag keny, kata e weche mag tudruok. Yes. Apa ni mano en wach mantiere kod nengo mokalo jahera mar chenro ni kapo nono ni pod un joma tindo madwa donjo e weche mag keny, tim background check, ng'i ane ni to osiepa ma koro adwa dak godo ndalo duto te mangimana ni nodongo nang'o, ochal nade, ochung' ne ang'o, to kapo nono ni gima kama otimore, adhi nyalo koso mondo mi kik ichopi kamoro makoro kaka dang' itim onge. Mano en kidieny mokwongo. Wang'i ane weche mag tich, nikech gini en menyo, to dang'ni mag paro bende thothne nitiere ga kode tije. Nyocha ne watiere kod kinyalo paro mar laktar moro ma pod tin, ma bende wacho kacha ni nyocha nodere kotenore kod dang'ni mag paro, nikech ok chule, pod nyocha pod en intana, osesomo kod weche makamago, kar tich, ohala, kode makamago. Kamanyo tich, geno mara en nang'o? Geno mara en niya, adhi ayud lony makare. Geno mara machielo mondo chula, mondo kama dake anyalo chulo rent mara, anyalo chulo ot. An ng'ama nigi nyithindo, anyalo pidho nyithinda, anyalo rwakora. Ka an gi mtoka, anyalo olo fuel. Ka onge go ben anyalo nyiewo mtoka. Nikech ok idwa ni kama iluokori emituoye, donge. Koro adonjo e tich ka mondo gigi otimre na. Ta koro asedonjo ka gi chuny maler, donge nandiko barua miluonga tich. Koro adonjo gi chuny maler, wawinjore. Kato dwe kachopo ni pesa onge. Dwe mar 2, dwe mar 3, tijni adwa dhi nang'o? Donge dang'ni mag paro chakore. Koro gimoro ma onego beni watimo sami manyo tich. Mokwongo ng'i anena ni gima ne uwinjori cha, be gimiyudo. To gino nyalo timore mana ka in iwuon ibedo jachir manyalo manyo mondo icheki ni gima ne wawinjore cha be gima dhi yudo. Mar 2, yudo ni nitie jomoko ma gidonjo gin ka tich, tidiyogi to giwuo. Giwuoyo mane tok dhoot, giwuoyo mane tok jikon. Dwa ni ng'eri. Kiseng'eyo ni in ng'ama ok nyal bedo jachir medhi mbele, many ng'ama chielo kata e ofis kanyo manyalo tero wachni ni mbele, mondo kik ithung', nikech sami thung', jatendi ok bing'e ni thung'. Sami thung' thothne ilinga. ok bing'e ni thung'. To bang' mano nikech ithung' ok iwuo, gini biro muomi. To komuomi, to ikoro joma dere. Samoro nitie klas moro manisebeti, maniseketorie. Ka pesa ok bibo bede klas no. Ok ibi bet. Obro bagi. Kani in gi mtoka, ok ochuli, koro onge fuel. Itimo nang'o? Ichako wuotho gi tieni. Koro mano kendo nyaka ibed ng'ama flexible. Nikech kok ibedo ng'ama nyalo lokore piyo piyo, ok ochuno ni nyaka riemb mana mtoka ni makata koro fuel onge, ji dwa dhi reyo. Isewinjo ka ng'ato gisi ni us mtoka nyiew fuel. Usimu nyiew airtime. Usimu nyiew airtime. Gik makamago dwaro ni inon. To moloyo mano nyiso ni nyaka kuri kungi ng'eri, mondo ing'e ni ang'o inyalo vumilia. Tang'o ma kintiere to nyalo miyo ibed gi dang'ni mag paro. Mondo mi losgi, mondo kik ibed ng'ama thung' mabedo gi dang'ni mag paro. Ka ng'aye to wawinjo ni Ruth mana neno cha, wawinjo nowewa, odewore kamano. Gima jalony wanyiso Nyakwar Mugi Ajwang' ni nyaka wabed jogo manyalo lokore mapiyo piyo kaka piny lokore, nikech piny ni bede gik moko timore. Ok ochuno ni kaka ni pange cha kata kaka idware cha ema nyaka timre. To kapo ni lokruok moro nitiere, imanyo yo moro mayot minyalo konyori godo kapo di pangori mondo mi ngimani odhi nyime e yo makare. Yienwa wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime bang' thuolo machuok mokalo. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk.
Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Munesiki yung cheptangung na mingin nasi magiger. Mama chini nye, mama charusin, ako mama chakai muangin ne. Kaiger, ay mo nagako kasi wearing ngungkoy. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Mimi naitwa Kefa Kotooko kutoka Rongo. Nafanya kazi ya mechanic, natengeneza pikipiki. Mimi ni mshindi wa 5 million Shinda Mamili Shine Kenya. Vile nilianza kuingia kwa hii mchezo, niliona kwa TV. Nilibuy credit, nikabuy bundle kwa Safaricom. Mpaka siku moja nikapigiwa simu kwa Safaricom, mimi ndio mshindi wa milioni 5. After confirm hii pesa ni ukweli, nilifikiria kufanya biashara yangu ya hii ya mechanic, nifungulie bibi duka, nijenge nyumba. Hiyo ndio ilikuja kwa akili yangu. Today we celebrate not just a single winner, who of course is important, the main grand winner, but the impact of the campaign that has touched millions of lives in every corner of the country. Hii 1 million ya community nitasaidia Pitere Primary kujenga nice floor, tawekea desk. Hii maji yenye tutapampa hapa iende huku, itasaidia watoto wa zaidi ya 1,000 na community yenye iko karibu na hii area. Asante sana Safaricom kunitunza nikuwe mshindi wa milioni 5. Nashukuru kabisa. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations. Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki ya Vieta. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni kendo penj laktar kokalera Mugi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod jalony Caroline olonye weche mag dangni mag paro ka wanwang'yo relationships kata kuonde mopogore opogore ma wantiere kod tudruok kod dangni mag paro. Ka wang'iyo kata ka wadak kamoro, kitiyo kamoro kata ka ing'e ng'ato, untiere kod ng'ato e relationship, onyalo bedo jaodi, onyalo bedo babani, kata onyalo bedo nutiyo kode, to osechako bedo kod dangni mar paro kata entiere kod dangni mag paro. Ibo neno ranyisi mage mabro mi chich ni nyaka bede ni gimoro osebedo marach ka. Ng'enyne ibro yudo ni otemo koro pogore gi ji. Ka en kaka en nyathi e ot, tineno kobiro to dhi e room ne, ok odwa bedo gi jowadgi, ok odwa tugo gi jowadgi. Ka en kata e skul to odwa mana ni en mana kende. Ka en kata jaodi, tineno ka koro ng'enyne ok owuo, kodonjo to odicha gi gigene,
ok odwa nowuo kodi, gik manotimo pile pile koro owe timogi. Ken kata jatich matiyo e ofis, neno ka obiro to chimo mana kare mar bet, to gigene momiye notimgo emotimo. Ka ji owuok kata ni Ruth wadhi lunch, ni an kare, to pile pile to en manoluongi ni Ruth sa lunch oromo, olokore. Koro gik manotimo pile pile ka oweyo timogi. Mano nyalo ng'isi ni gimoro nitie mok timne maber. Ka nyathi ma nyathi skul, ibo neno ka sombe koro chako dok chien. Ka ne en ng'ama ne bedo kata number 1, to koduogo ot en number 10. Next koduogo en number 20. Manyiso ni gimoro nitie machando pache, to ng'enyne be ok obi wacho. Ka en ng'ama ne wuoyo ga, nikech wang'e nyithindwa, ka en ng'ama wuoyo ga, koro kowuo, koro ling' aling'a, onge gimowacho, idhi nade, antie. Ang'o matimore? Onge, an mana maber. Mano nyisi ni nitie gimatime, nikech dong' ing'e nyathini pile. Ng'amutiyo godo dong' ung'eye pile pile. Kaka awinji ga Ramogi, taneno ki awinjo ga kinyiero mamit ma koro ji wacho ni to Ruth ni kawuono kata oling' aling'a. Kibiro e Ramogi to idhi adhiya straight to the point, gik mo itimogo. Onge kata miyo wanyiero, onge to Ruth nwang'e ni Ruth jambola moro ji. Manyiso ni gimoro nitie matimore. Inyalo yudo niya, en ng'at ma ochwanyore piyo. Gimatin osechwanyore. Gimatin osechwanyore. Mano biro nyisi ni gimoro nitie machande. Ibo yudo ka gik magitimo ma kawaida, koro giwe timogi. Koro gidok chien. Gik mane more ok timo. Hobbies gin kaka koro iwacho gik mane more. Koro weyo, ka en ng'ama nohero kata mana adhula, ok odhi. Ka en ng'ama nohero go abal, ok odhi. Ka en ng'ama ohero wer, owerego. Nikech nyiso ni pache ok nitie timamu kama onego bed ni pache bete. Gimoro chande. Gik makamago kiwinjo, kineno, to biro nyisi ni nitie gimoro matimore gi ng'ato. Inyalo yudo kata ni kaka wan joma mine. En mana ni mano to koro nyaka ng'ato wachni. E yorewa mag monthly periods. Inyalo yudo ni koro obedo irregular. Koro kodhi kaka onego bed ni, to wacho monthly mano nyiso ni dwe ka dwe. Koro kobedi. Kiwinjo ka ng'ato goyo ni mbaka kokoni ni yawa, ok ane kadhi maber. Awinjo ka sani koro an gi lokruok moro, ok anyal kata wacho ni chieng' mane ma en odiochieng'a monego bed ni aikora. Mano nyisi ni pach ng'ato dang'ni ok en kama safe. Koro gik machalo kamago kinenogi, to nyaka ibed gi antena mari ma high alert kiwacho ni gimoro nitie matimore, dwani mondo inone. Yes. Debede ni wach mar dang'ni mar paro ni obiro e levels kata obiro kidienje mopogore opogore, makochopo ka to obiro chako kama kata omedo sudo, makochopo kamoro to koro ng'ato osedhi ahinya maka ok okonye kanyo to koro ok nyal bet mayot ahinya kapo nono ni levels nitiere. Thothne ang'o matimore okang' kokang' kata level ka level? Ing'eyo ka chutho wapogore. Ka shida omaka, nitiere kaka an anyalo lo shida mara mapiyo piyo. Kaluwore gi chwech mara, nitie ng'ama chielo ma ka shida omako to onyalo chandore. Nitie joma wuoyo e kit dhano. Ka gimoro timore to piny te oseng'eyo arudhe cha nigi shida. To nitie jomoko ma nyaka ibiro chandori. Idwa dadhoge. Isiko mani yawa. Ang'o? Tang'o matimore? Koro joma wuoyo piyo piyo ikonyogi ga mapiyo piyo. To jomok wuo, gini endi ang'o dhi gima nawacho ni bedo gi paro ma distorted, paro mobagni. Ang' gimoro timore ni, tichako wacho ni koro gini otimore na nikech. By the time ichope nikech kata mara 6, osebagi. Koro dhi chopo level moro ma koro nyaka koro idhi ne daktari, samoro bochuno nyaka mi yath. To an ka an ng'ama wuoyo ma gimoro timore to ng'ata marumo go e corridor, asewache karom gi ji 10 e corridor, dong' orumo. Donge ni thothne ji oluor ga wuoyo, ng'ato bo wacho ni ang'ane bro landa, ji bro landa kod weche maka mago. Wasiwinjo kesi aina go. Mago bende nitie. Emomiyo wawacho ni kaka wan johocho, wa create environment moro ma kibiro to wabro ng'isi ni gimoro amora miwacho kama wawuoye ni ka emodong'e. Nikech wan gi oth mwakawo niya, kibiro wuoyo koda ok adhi lando wachni. Koro nikech
joma moko ma ang'ise korido ka ing'e ni gin kata gidhi giwacho onge kuma nyalo terogie nikech waonge gi winjruok machalo kamago ni gima kanyisi to kidhi lando koro nikech gik ma kamago emomiyo jolony nitie idhi kanyo tidhi goyo kodgi mbaka kiwacho negi shida mari to gibiro konyi ma ok gibilande to en ana ni kaka nawacho cha samoro nitiere gimoro mothungi mokibirito michop ir jalony one types mopogore opogore nitie joma biro dembore morit mobira mondo wuo koda to nitiere joma kata kapok ochopo samo nego bir jalony osewache to kowache ne ji ariyo osegonyore koro mane gima kelo pogruok yes ero kama nanya kuom ranyisi ka ng'ato chako neno lokruok kuom nyathi okang' mane monego beno kawo kapok ochope kang' ma odwa ni mondo mitere kata ir jalony kata ir jahocho. Okay. Nikech kaka lokruok mane wacho ma samoro nyathi thoro bedo kende gik manohero timo koro kotimo namba kata grades kineno kosechako drop kod weche makamago. Inyisowa ni ber mondo wabed gi tudruok gi nyithindwa mondo mi afweny ni lokruok nitie kech biro ri thoth jonyuol moko ok fweny kata ni nitie lokruok eno bira kaka ni dhi tich iwuok saa 11 gokinyi kiduogo ot saa 3 nyathi osenindo kiwuok onindo ok ibi fwenyo gigie koro nyaki imany yore te minyalo bedo go gi thuolo ming'eyo go nyithindi itudori kodgi mondo ing'e ni nyathina ni ento jambaka kineni Ruth kawuono kuwo gimoro timore to kok in gi tudruok machalo kamano ok ibi ng'eyo koro mane kar chakruok ni mondo ayud thuolo bedo machiegni gi jogo mantiere godo machiegni ahinya nyithindo mondo ka lokruok moro amora nitiere tibiro fwenye gi chon mondo ka tiere gima inyalo kony to mondo mi okonye mapiyo kabisa nikech ka gimoro timore ne ni to koro kidwa biro to penyo ni ne in ga kanye where are you ni in kure sama ne gigi te timore na ok obi wuoyo kodi tibiro yudo kosewuoyo gi joma moko ma bende samoro se bage kabisa ma koro kendo koro udwa chandoru mondo duoke line koro kar chakruok bed gi tudruok gi jogi mondo mi ing'e kata ka in boss bede gi tudruok gi joma tiyoni mondo ing'egi nikech ji te kama utiye gin joma muhimu kabisa kendo inyalo yudo wach moro kuom ng'at mano kipar ni nyalo yudo kuome wach mana kigonyogi kendo in bende igonyori ma ng'ato nyalo biro iri mawuo kodi kata janyuol kok igonyori to kata nyathini nok bi wuoyo kodi yes mane kar chakruok bende wabedo ga kod cases ma samoro ntiere dangni mag paro e relationships kaka wacho gima ng'ato konyre akonya muthiedhri athiedha kien koso nyako ne jolony kaka un to ponono ni nyako ne jolony thothne ka ng'ato biro iri kaka jalony utimo diagnosis nang'o kata utimo nonro ni ma en dangni mag paro ogika to inyalo konye kama nitiere jomoko kaka mana wacho ni nitie jomoko ma en ok othungi wach kotimore ne to semana wache to sewache kwanza kaka joma mine inyalo romo gi ng'ato iromo kode echo tisewacho ne gik moko temo ni chano chunyi ma gimodhi timo gik miwacho go ino kidwa ne in isepuke iwuok idhi kuma idhiye koro wapogore joma chuo ok bi wuoyo kamano koro gibiro budho gi wach koro joma chalo kamago ma wuoyo mapiyo piyo samoro ng'enyne ok ochop kata ira nikech osewacho romo kodi Ruth an gini ok anyal lingo to osewacho nigo osekalo dhi kuma odhiye otieko gimidhi timo gi gino mano wachni gihero landa dhi landa mano wachni koro ji opogore to nitie ng'ama chielo ma kowuoyo kodi tidhi lande otho kokikethe kokihinye otho koro joma chalo kamago gin gibudho kapok giwacho gik matimogi koro joma chalo kamago wa encourage ni mondo bi nikech wanto koro wan gi alwora mowinjore minyale wache gigie moki bi winja ka wache kamora mora samoro ntiere kaka in gi mirima to ji ong'e ni Ruth en first born nyakibed motegno ne familia ma Ruth ok onego beni ywak dong ibiro bedo gi weche machandi ibiro ywak ok ibi ywak to kibiro kama antiere abiro miyi alwora ma mirima gite ipuk gima sama kori wuok iwinjo kigonyori ma kata ka gigeni machandi gi okolosore tiwinjo kigo koro joma kamago nitiere kama nyaka gichopi gibigine jalony to sama gibiro neno jalony nikech gik ma wasomo wabiro ng'eyo ni ma to kwa wuoya to wachni wabiro loso to ma
kamochope nikech nitiere gine moko ma obro ndiko to bonge ni ma kamochope maybe watero odhi ne daktari machielo mondo bi odhi omiye yath. Koro joma kamago nitiere. Yes. Ma thothne diagnosis en kokalo kuom muoyo, kokalo kuom gik mundiko ma iwacho ni samoro penjo ng'ato gik moko penjo mopogore opogore tindiko kaito bang'e ibro timo analysis ibong'eyo ni penjo ga pargi samoro timo grading gi Raila no koso utime nango. Kabisa wan gi grading, wantie gi gima ka kofile to wacho ni percentage ni ma nyiso ni en sawa. Percentage moro ni ma nyiso ni kwa timo kama to wanyalo chore oa kama ne dwa bedo marach odogo beda na moto. Moro ni ma to koro nyako dhir daktari mondo mi othiedhe ekoduog wawuo. Ka ng'ato biro ira to wiye bare. Nyaka okungo dhi omuonye yath mar wich bar eka mondo wadhi mbele gi wuoyo. Ka ng'ato biro ira apiko goe piny ochwe remo nyaka tere hospital. Donge nyaka kungo twe bandage no mondo wachung remo no eka wawuo. Koro mane kaka watime. In kaka jalonye weche mag dangni mag paro mori biro nyiso wani thothne jomage mathoro bedo kod dangni mag paro gin nyithindo, gin joma dongo, koso gin joma mine, koso gin joma wuone. Tang'o momiyo kapono ni nitiere koso ena chandruok momako ji duto te kanyakla. Ang na wach ni en chandruok momako ji duto kanyakla en mana ni pogruok koro bete koma na adokecha. Thuolo mar ng'ato mar miyo owach gik mathung'e gi mapiyo piyo. Kanye kuma pogruok biro bete. Ng'enyne iwacho ni joma mine ok bed ga gi dangni mag paro ahinya nikech joma mine kipimo gi joma chwo. Joma mine wathoro wuoyo piyo piyo. Kaito wan bende wan gi osiepe ma kidhi e chama to wadwa wacho weche wagi kati wuok idok ot. Idok ifuong'ori. To joma chwo ok thor ga wuoyo. Kato bende ing'eyo ni anyuola oketo ga ni joma chwo gin jok ma gige gi onge wach, gin gi tegno. Koro idwa ni ithoka ng'ama dichuo. Joma chwo tho oko, gin jolweny. Koro jalweny ok onego bed ni ywak. To jalweny en dhano. Donge. Jalweny ni ka ng'ato tho, dongo en gi mirima. To kodhi ywak nikech ibro wach ni ti ywak nade pile wach ni ti ywak nade ka nyathi. Wamake makakanyo ka waduogo to wadhi nyime en chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. En ang'o makineno kuom ng'ato tibro chich ni nyaka bedi ni nitiere kod dangni mar paro. Kiseneno ranyisi gi en ang'o monego bedi timo ka ber to ber kineno jalony kaka Caroline gini mabende miya alwora makare ma inyalo pimo gimoro kendo inyalo wuoyo kodgi mondo mi gima ne nitiere mane pek mane mai kweno makelo ni dangni mar paro no ing'iyo kaka itieke mapiyo piyo to ponono ni ochuno ni nyaka ikaw thieth thoro chalo nade. Mago gi moko mathoth bire kidieny mar adek omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Umefikiria matumizi ya hii pesa Esther? Unapanga kufanya nini? Kuboost kazi yangu. Kazi, si ndio? Niko na cheki yako hapa hivi. Hii sasa wacha nikukabidhi ndio tuhakikishe ati hii pesa ndio yenye uliambia umeshinda. Ndio hii iko hapo? Umeverify? Kweli. Shikilia cheki yako. Tuko na goodie bag hapa hivi. Hiyo ni yako. Uzidi kujipanga, unaweza bahatika uchukue milioni 1. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst
I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki Imenisot. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Uno bro dhi nyime gi tugo kaka utugoni, koso bro luwa mondo dhi umadh chai, bende ung'eyo ni chai osechiek. Halen dhia, waluwi. Dhia, wan wabiro. Nyathina, chieng' ma in ibro bedo ng'ama duong', in bende ibro bedo gi ng'at malong'o ahinya e ngimani. Wane uru salut mapiyo piyo. Salut. Nikech wawuoyo weche mor, adwa ni mondo ikaw okang' mar bedo mamor kata kang'o matimre. Riuri kodwa e chenro ni ka wapuonji duso ke. Kuragole manalia matin. Okodhi ahinya. Kod modhi mabiro miyo ibedo molony e duso kek. Marola man gi patan mare. Ibono kogolo patan moro makendo gole majaber. Tedo gi chiemo. Gi Jaelieta tich adek, sari okinyi. If we know of anyone out there who can develop this airport better than Adani, I think the best thing to do is encourage them to propose to bring a PIP. Jod bura dwaro ni chungi winjruok e kind kambi mar Adani gi sirikal e wi kawo lab ma JKIA mondo non matut winjruogno. Ukisikia mtu yoyote anatembea Kenya hii akisema ati ameomba msamaha na amesamehewa, ujue hata yeye ni mtu ya kibidi. Tend Jubilee okwedo ripode malieko ni tudruok osebede kind jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e wi siasa ma masawa. Nemwandua okumwabie nowuok Rarieda ka nedhi konyo jopiny mamoko. Jo-China must go! Jokuny mula mar Rarieda kwedo chik mar sirikal mar loro kambi mar kunyo mula mar San Martin. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kidieny mar adek ma bende waruaki kapo nono ni nitiere kod penjo moro amora tinyalo ywa simu kata inyalo go simu mondo mi penj jalony marwa ma wantiere go e studio ka anike joluno go ngero ni penjo e ng'eyo. Kapo kwa donje weche mag penjo moro wanyalo mulane mana matin yore mag thieth kapo nono ni thieth nitiere. Kae to thieth kauga thuolo marom nade gi kauga okange mane to bende ng'ato nyalo chango chuth po nono ni nitiere kod agni mar paro to manyo thieth moyudo onyalo chango chuth koso nyako bio donge kod ranyisi moko ma iwacho ni ng'ane to ne dagni mar paro ni ema nomiyo entiere kama. Ka ng'ato omanyo yore mag thieth kimanyo yore mag thieth e wang' sa to ichanga chuth
To nitiere stage moro ma kichako go manye kanosedek ahinya to bro kawi thuolo malach mondo mi chop kama onego ibedie. To wadoke gima nawacho ni oluwore gi dhano ka dhano kaka gimoro amora kotimi kaka ikawe. Nitie jomoko ma kobiro manyo yore mag thieth to bang' jumbe moko ariyo gima ne chando pache osewe chando pache nikech oselose. Then nitie jomoko ma biro kawo muda nikech ok oyot, samoro en gi paro mowil ma pod obudho kanyo, gini ang'o momiyo otimorena kama. Otimorena kama nikech ok ohera, nikech ok dwara, nikech atimora kama. Obro kawo muda mondo mi ochop kama oloke pache mondo obed paro malong'o, obro kawo muda. To kiluwo bang' thieth, yor thieth malong'o e wang' sa, tinyalo mana chango. To yiena mondo mi akaw simba Akoth kaito wadhi nyime. Akoth, halo, penj laktar. Hello. Machiegni? Akwero neno laktar. An gi wach machando. Winji? An okay. So Kenya osebedo gi shida mang'eny. Koro it's like an gi depression maonge kaka nyalo konyo. Koro ema penjo laktar. Ne anyalo yude nadi mondo mi awuo madit, sani ok an kama ber ahinya manyalo loso maber. Erokamano ahinya, kik idhi mabor ka wasetieko chenro ni, to bro chiwo namba ne kendo yie mondo mi bigochne mondo mi iyud konyruok. Nikech kata ka wawinjo duonde, to iwinjo ka entiere kod onge kod kwe, wacho ni osebede keny, entiere kod depression, dangni mag paro kod weche makamago. Thothne weche mag keny kelo ga chandruoge mang'eny, ok ang'e gimomiyo. Nawacho niya, wajoma mine wadonjo ng'enyne. Wadonjo full. Wadonjo gi wiwa. Mi igo chiegni kata simu e pi nikech idonjo gi wi. Kendo chutho king'iyo malong'o, joma mine ko decide ni inyuomogi. To en paro manosepare mowacho ni kae machope idhi kenda. Koro kaka ema nisechopo midhi ni idhi kendi, kati ichopo ni tiyudo ka kare ma ok e kuma ne dhiye. Idok kanye. Mane gima koro dangni mag paro chako wuoke. Koro ichako nono, ing'iyo ni to koro adwa dhi kanye. An ka gi nyithindo. Nyithinda gi adwa wene ng'a. Adwa wene gi ng'a. Nasewuok dalawa be samoro janyuol nosekoni kisedhi, tidhi onge duogo. Or osiepena nasemor manyiso na nasedhi. Adwa dok kanye. Koro wich kuot moro be dwa wuoke. Koro gik ma kamago nyalo mi ibed gi dangni mag paro. To ka kuma ni yae, janyuol bong'isi ni ka tek nyathina duoga dala, wan pod wantie. Ok onyiso ni koro janyuol wacho ni kidhi ni koro dhi kumoro midhiye sik idhi kitemo kiduogo. Lakini ong'isi ang'isa niya, kik ithoe, ok thoe. Omiyo ang' wachiw namba mondo mi nyadendino oyud konyruok. Ogembo, halo, penj laktar. An Jes Ogembo. Machiegni. Gima jalony wacho no, dada Ruth, en gima nosetimorena. Nadonjo e keny gi wiya, so nokwera, dayo moro nokwera kama ne akawe nyako. Ni nyako midwa kawo ni, ing'e nonro ni, to ne ok adewo. Koro bang' mano nabedo gi pek manyaka sani. Koro ajawinjo baba penj laktar odonjo na. Koro makawuono ma daktari openjo ni en gima otimorena ma ok miriambo, ma keny mara nokethore. To dine winj wach mane dayo cha nowacho na, to de ok achopo kanyo nikech dayo no nonyisa ni kuongi non, to ne ok anono. Koro giko ne agik marach, ka wache to odonjo na malit, ma giko ne ok adak ng'atna.
Nyasaye nosegwedhou gi nyithindo? Ne wan gi nyithindo, an gi nyithindo 3. Nodhigo koso nidongo? Odhigo. Makoro dhako dhi, nyithindo dhi, niyudo keny machielo? Yes. Yes, nayudo keny machielo. Atemo mang'eny mondo mi aywaye to tamo wang'a. Koro gima ne litna ni gima ne dayo cha nowachona. Ema nikech dayo cha ne dayo ma anyuolane. Onyisa nomera non gini mondi. To katimo nade? Okanono. To dena non. To dena konyora. Koro gima jalony wacho ni ne diri. Kabisa makata dagomb namba ne ma domed puonjowa. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyaka beni ndugu ni nohero dada no? Kabisa. Kabisa. Nohere. Ema ne wacho ni kihero ng'ato mang'eny to igeno ni en bende odhi eri kaka ihere, ma kok otimore kaka niparo to nyalo hinyi kendo nyalo dhi gi pachi. Nyiso wanang'o? Ma nyiso ni kik onego bed ni ng'ato donjo e weche mag hera gi pachgi duto te kusu. Kata kihero ng'ato to kik iher ng'ato ahinya ma kapo nono rumo nikech nyalo rumo, kik oweyi kod hinyruok malach. Chutho onego kwa donje hera to wahera ng'ato gi chunywa te. Nikech mano nyiso nang'o? Ibro bedo iye ka to pachi moro ni oko. Gimoro amora ma ubro timo to pachi moro ni oko, ok bi chimo yo. Onego beni kudonje hera to idonje hera gi chunyi te. To gi geno mar ni jahera ni cha. Bo donjo ka gi chunyi te. Iparo gima nawacho mokwongo ni sani iyudo ka ng'ato donjo ka nikech maybe oneno mwandu. Samoro donjo ka nitie gimodwaro to koyudo gino ni owuok or pache olokore. Or kaka seche moko keny moko ma ji ochako ka ok gitimo arus. To kitimo tima kata kidhi kata ka jo eji cha ti udhi sign gik moko ni yudo kalatas. Tiwuoro ni to ma be Ruth mana nyuoma cha. Nikech koro sano winjo ko gurore kumibro tere onge. Koro nyalo timo gimoro amora kako nyalo dware. Ema na wawacho ni none nonro mar ng'ato. Gima kawuono timore no marach Ruth. Ni weini wa mane wan go chon ma kaka nadhi suba ni nonego ben no setelo suba mofwenyo ni kuma dhieno chal nade. Tinde gionge. Koro waromo kod gi Nairobi ka. To by the time makoro idhi dala osekethore. Nyithindo osebedo 3 4 kaka idwa wuok kata kaka idwa golori e gini onge. Anlo ka thuolo ema maya wang'a mokalo kata kamano ang'eyo ni tiere kod points 2 3 ma diher mondo mi oganda wa omak matek otende kod weche mag rito pachi, kik ibed kod weche mag mental health kata mental health issues ma wawacho gi. Ke donje weche kidwa tudori gi ng'ato. Mokwongo time nonro. Ing'e ni sama pok inyuomori gi ng'ato ma pod uheroru ahera ma kizungu wacho ni ukot cha. Nitie ga gik moko matimore. Jalony moro nowacho ni chikiti ne gimotimo ok gimowacho. Kowacho ni noheri chikiti e timbene. Nikech ibro yudo ni samoro nitie gima niseneno miwacho ni yawa ng'ani gimotimo gi dak ahero. Lakini ing'eno semoro wang'i ma mto kosenyiewo ni to kudhi to inyiewo ni gik moko, inyiewo ni lewni, osenyiewo ni simu, kia nang'o koro in mago mori to nitie seche moko ma owacho ni gimoro machuoyi miwach mana ni yawa to maendi ma be ng'ane adier. Chikiti ne gigo. Chikiti ne gimotimo ok gima owacho. Ok ne gima owacho. Mago gin red flags. Ka udhi kata kamoro tineno ka ene makoro o take charge. Ene ma thum were. Ene gimoro in gimi wacho ok make sense. Kiyomo kata ni dwa wuoyo ni to osedik wi. Nonri. Nikech kako chake no. Ne kako dhi bele. Kako dhi mbele. Kwanza kisedonyo makoro isechako nyuol ka. Onyalo bedo ni matek. Nonri chek gigo eko. Kik idonyo. Ayie ni wadonyo kaka wacho no donjo gi wiwa. Lakini ng'ato wacho ni kilemo to lem ki yawo wang'i. Ine gima biro. Ineno gima biro. Mago gik madwarore ni mondo wacheki. Machielo, ng'eri iwuon. Iluongo ni awareness. Ng'e ni ng'ama chalo nade. To ka gima chal kama otimore na, an adil gi gini nade. To ng'eyori biro kama. Inyalo somo gik moko. Inyalo dhi e klas.
inyalo penjo. Inyalo chiko iti kaka koro sani mwawuoyo ni. Mondo mi ing'e ni ing'ama nigi kido machalo nade. Bini kun piyo. Bini i trust ji piyo piyo. Ing'iyo gi ji piyo piyo. Ka ng'ato sedonjo ni to isemiye nyaka password. Kose in ng'eri, kise ng'eri, tibro ng'e ni keny madonje ni. Kata osiep madonje ni. Mae kako dhi chalo. Nitie gigo mang'eny madwarore ni mondo wacheki. Mondo ka wadonjo kata e keny kata e bedo gosiep to kichwanyri mapiyo piyo. Bo kichwanyri malita ahinya. Inyalo chwanyri tok malita ahinya. Aneno ka thuole momayo wawang'wa kata kamano akwayo ni mondo michiwe namba ni ponono ni ng'ato deher mondo mi tudre kodi imed puonjo ogandawa imed mi ogandawa konyruok. Inyalo yudi kanye namba ni mar simu en mane? Okay, kaka sani atiyo gi jo Amani. To namba na mar simu en 07222 auchiel abiriyo aboro aboro adek ochiko. Abro nuoyo 07222 auchiel abiriyo aboro aboro adek ochiko. Ibro yuda. Amor kendo aduoko ni erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwaluongi tibo biro wagoye mbaka kotenore kod weche mag mental health. Erokamano. An thuolo abro biro kiluonga. Erokamano ahinya. Erokamano. Ne jalony marwa waduoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo ne kata doko no dich kamano mobiro e studio ka wagoye mbaka kotenore kod weche mag dang'ni mag paro. Red flags, gigo makineno to nyaka ichij nyaka itang'. To wach maduong' moloyo ni bende nyaka ikwong inone ng'at machielo kata ma intiere godo kani. Chikiti ne gik motimo ok gik mowacho. Ne jogo picha mawa erokamano makende. Ne jogo mochung' ne pitch taya kachiel koda kaduol erokamano. Ne director na erokamano Nyalinzi, ne producer na Papi Chokoth erokamano. Maduong' moloyo ne in jahero mar chenro ni med mana kete ka wamed puonjore nikech ngima en mwandu. Oriti masane.